ya Seneta e kaunti ma Siaya Laktar Oburu Oginga koro singo ne oganda jokenya ni oganda mawuok e gwenge mag Nyanza ni jotendgi oketo nyime weche mag dongruok monego tim e gwenge mag Nyanza e counties duto kaka noloso katenore kod okang' mane odi mokawo mariwore kod piny owacho kendo tiyo kanyakla e piny owacho ma Nyanza. Laktar Oburu wacho ni okang' makamano ne gikawo mondo mi ne giyua kendo kelo ber e gwenge mag Nyanza, ka olero ni jotelo ne oketo tenge dwaro maggi mondo mi giti kod piny owacho mantiere apisi mondo mi oganda mawuok e gwenge mag Nyanza oyud ber. Jojamolo nigi ler. An gima nyalo wacho nu jothurwa ni ng'euru ni wan ok wanyal donjo e gima hinyo jothurwa. Jaramogi nopuonjowa ni e pinyni kidwa ni mondo idongi mondo idag bende aming'a, bed ng'ama ochung' e adiera kendo manyalo tuonre ni jowadgi. Emomiyo kik ubed ng'ama tuonre, kik ubed ni ung'iyo mana maru kende mok ung'i jomoko. Mane ka pinyni nyalo dongo. Mano Seneta ma Siaya Dr. Oburu Oginga manyo wuoyo koluwore gi ondamo ma duond buch ODM ne okawo mar donjo e piny owacho mar MANYIEN kata broad based government, ka oluwo ni oganda jo Nyanza osegore ne pinyni masani to koro kindegi ochopo mar keyo. Jothurwa, usetemo ma usedhiro piny, usetemo ma udhiro kaka unyalo, ma nyithindu usetho, remo usechwero, koro miyo sani ka wayudo window matin ni jowabe nyalo yude gimoro ma e sirikal manyalo chopo ka. An gi mor, I'm very happy. Dr. Oburu manyo wuoyo e kanisa Anglican manyuonge kar chung' od bura ma Bondo bende okwayo mana kwe ahinya to e kind jotelo moyier, kowacho ni gimonego ging'i en weche mag dongruok. Dongruok ok dwar koko, dongruok ok dwar dhaw, dongruok dwaro kwe. And our elected leaders, I want to just tell you that you have been given a privilege to represent your people. You must know resources are very, very scarce. Everybody wants those resources. And if everybody wants those resources and you are waiting for it, that you are elected and it will come to you like manna dropping from heaven, that will never happen. Weche mabende ne otiel gi jaod bura mauriri mak Nyamita. And Dr. Oburu Oginga, I want to associate myself with your sentiments that every single leader who is elected, if you're elected as a senator, if you're elected as a governor, as a member of parliament, the only thing that you will tell people when the time for election comes, ni kazi. So I heard you say that other leaders, especially governors, should not just be walking around and making statements that are not helping people. They have been given resources. We want to see what they are doing with the money that they have also been given. Ka jaod bura malego Songa Samuel Atandi to nokwedo mokalo chung' ma gavana ma Siaya James Orengo osebedo kani godo mar kwedo broad based government, komedo ni gin kaka jo Siaya sani koro Dr. Oburu ema ging'iyo. So jo Siaya, wan sani hotel mag Oburu Oginga i weche mag development. Kani tie ng'ato man wiero mar wacho ni development bro yude dalane kuma betie kata wer mana Ugenya, mano ng'ama wiye rach. Oburu Oginga loso kod weche development kendo onge, there's no way we are going to get wrong. Oburu, I want to thank you for your leadership. You are a man of wisdom and I want to say that we thank God for your life. Ne Radio Ramogi County ma Siaya,